case bagise close jogo e kodu te matimo gik magalagala na jopiny ingene nitie kis dongere mo wacho ni justice delayed is justice denied ka gimoro timore ni kawuono to ngato timo ni tim njore moro kata moinyo ngati moro kata moinyi ini wuon to case no dwadhi igni 20 igni 30 ka asara mar case do endo isedhi through sane pani wuon Albert dhi asara mar monade chunyi lit mane ma engo ma king'iyo ni ma nyathine achiel nyathine ne gone kware igni 20 mondo puonje odhi school mondo tiek school en lit mar monade kidwa chako delay justice ni timo na investigation to in gi gimiluongo ni yande indicators en ya iro moro ntima dung kumoro to iro no ke dung maonge mach ka iro se dung ni ngama ne gin problem gi owadwa ma ojuang ne en DIG mano iro moromo nyisi kuma mach nitie wuogi imak ngano uwuok kode ka ene jela obo nyisi adier to lokruoge ina mage muji kelo kaka jotelo ingeni gimo wacho kama endi owadwa Trevor ene komundo were otho bang dalariyo kare ntiere iro mane dung kuom jomoko jogo no maki okay jogo no maki nige jogi njo matindo nige nrech motimo njore matindo kona nige timo kona no gitimo no ket gi iye mo yaw case to maendi to ntie direct link gi police direct link gi OCS mass station direct link gi DIG iro nyisi ni jogo mantiego onge negotiation kanyo mano e ngama suspect mokwongo monego